Koro mogi wamedo dhi nyime gi weche manyien. Koro wadonjo e achiel kuom weche mananyisi motelo ni nyasi mar dhialo odiochieng' nyathi manyako cha timore kawuono. Kenya oriwore kod piny mangima nyako Ramogi e ingo odiochieng' ma oket tenge ne puoyo nyathi manyako kendo rango ratiro mare. Nyasi ni obagi gwenge mopogore opogore e pacho ka. E kaunti ma Kisumu chenro ma kama obagi e gweng' ma Nyang'oma. Wadani watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo mondo mi omiwa ne wach ni to weche mage ma osewachi e kindeni ma itemo ket mise motegno mar neno ni nyadhi, ratiro kaachiel kod dongruok mar nyathi manyako omed mi mijing'o kendo obug tiende e kidienje mopogore opogore. Millicent, thuolo en mari mondo onyiswa ni to nyasi ma kawuono mobag Nyang'oma e gwenge mag Kisumu osewachi ang'o, thor wach mowuok en mane, to gin ang'o gini ma dipo ni oseyangore kaka mathiro dongruok gi nyadhi mar nyathi manyako e kind oganda. Millicent. Erokamano ahinya George Bati. Achiel kachiel kwawuok e kar tiegruok ma Nyang'oma ma bende yudore Awasi Kisumu County ma chenro ma bende obagi mar dhialo nyathi ma nyako odiochieng' ma kawuono. Kisumu County bende ok odok chien gibago nyasi ni endi kae mondo mi giriwre kod piny mangima e neno nyathi ma nyako odhial e yo mowinjore kokalo kuom tiegruok mopogore opogore yo kaka ginyalo dhi gi ngimagi mbele ahinya to odiochieng' ma kawuono ging'iyo akwede ma nyathi ma nyako kalo e seche ma omako ich moiw to ngimane ng'adore gi kanyo nitie seche ma ok giyudo e yo malong'o mondo mi gidhi nyime kod ngimagi. Ka ok kamano koka aketho seche abo tero achiel kachiel ir jogo ma bende ochopo kaendi mondo mi ginyiswa ni to achien kanyo ne gibedo kod tiegruok e kidienje mopogore opogore gik mage ma giyudo ma bende medo thiro ngima nyathi ma nyako e seche ma bende otemo bero ngimane ma bende nyalo konye e ngima ma kiny machiegni. Achiel kachiel abiro chako kodi kaka jalno ma bende achiel kuom jogo ma bende obago nyasi no odiochieng' ma kawuono kata obedo ni piny mangima yango odiochieng' dhialo nyathi ma nyako. Un be uneno ni Kisumu kaendi kik uwe odiochieng' ni chien. Ang'o miyo uneno ni ber